Joseph minyamedo. Mana ka nyaminwa no wuoyo. Gima duka wacho machielo, gima nya wacho ni e application kae matin kende man gi lony kata man gi ng'eyo mang'eny kaka application nego tim joma tin ogite. Sami neno ji apply nyithindo ka joma loso death certificates mag jonyuol kata jonyuol obedo involved e gigi ok ging'eny gitin sana. Gini bedo submitting appealing mar Helb. Nyathi kosedonjo university ka to romo kata gi osiepege matin. To osiepege chako ng'ise ni an ayudo 30,000. Ni adier to in ayudo 20,000 ni ere kane timo to lero ne yo iwinja. To wuok to dhi appeal to dhi cyber mo machiegni kode. To cyber ni emi jogi dhi forge ne gimoro amora. Mok kata janyuol ok ong'eyo gima dhi mbele kata chiel. Janyuol ni dala ne kacha okia ni en nosetho. Nikech onge janyuol manyatiyo, onge janyuol matiyo e government kata matiyo maber, matiyo gi details ge manye yie loso ni notho. Nikech odhi ketho kuma duong'. Mano mokwongo. Ke sama janyuol odhi loso ni notho cha, to kata tije cha nyalo kethore. Iwinja. Koro ng'ama loso gigi en nyathi moso give up. Ma peer pressure cha osetero malo. Pressure mar fee mosoidho cha osetere malo. Gej maybe kong'iyo kata yuto magikadhe oyudo katin. Iwinjo. Ke jonyuol gi obok winj nyithi school, ok winj wate. Janyuol ong'e ni koseteri school, asol, ija university nyalo tiyo. Chul school fee moko. Seche moko yudo Helb, chule school fee. Iwinja. Koro yudo ka nyathi school ni mane kae ni ema forge gigi ka janyuol okia. Awuoyo kodi ama student leader. Aneno gi mang'eny. Iro ka janyuol okia gima matimore. To nyathino osoloso death certificate mosa appeal maka porono ni banding me kan porono ni Helb bedo released to yudo ka en be bene band 1 kata wuok e band 5 en e band 2. Iwinjo. To boko binyiso janyuol ni ana yudo awuok e band 5 ana ne band 2 kacha. Ok obi nyise. Obiro nyiso mamen gi kata wuon gi ni ana mane band 5 na kacha cha. Idhi miye fee to chamo. Iwinja. Koro ngima nya nyiso jowa nyithindwa madonjo gi. Bedo adier nyalo konyo. To ng'eni seche moko bende ok anya chona adier bende konyo ahinya. Kech adier bende seche moko be hinyo. Nikech gome chona adier duogo hinyo. Adier kidonje i apply to nikech ionge pesa gi tete. Ok inya ng'isa ni onyalo kata mana Quinton ne nyalo manyo pesa gi kapo ni jonyuol ne onge. For that short period mano migi ni apply for that help. Nikech nyedo ka system be slag jing'eny sana. Ido koro chuni nyaka ni bimany pesa. Jomoko kiara ni certificate nitie mag death lakini gichopo ni apply tido ka idwaro magi requirements midwaro ikia chuni nyaka ndo gimany pesa milosi to ka thuolo gi onge dong ok adhir ja cyber 500 los na ngwech tim na scanning oket na kai bona alwara kama bera dia chul school fee kuro gimo nyalo kwayo sirikandwa ni kotim maber banding mantiere masani en process maber gi somo en ober sana gi somo. To ber mana gi somo ka adieri nitiere e application ni. Mana ka gik maratiro midwaro ka otim gi makare then ibo yudo ka banding nyithindo ka maber ke joka ja band 1 ng'aw koso janyuol cha nie band 1 onyalo chulo school fee. Ng'ama nie band 2 cha ng'ani band gi keti kaluwore gi yuto mar family mari. That's why we call it the household. Luwore gi yuto mar family mari. Nikech ka koso kabisa iluwarie band 1. Nyiso ni band 1 kata in wuon kata ionge janyuol. Mane go mikete band 1. Band 1 tiende nango kionge janyuol to mi help tinyalo chulo school fee mitieki. Nikech idhiro ka seche moko chulo kata mana $3,000. Nitie joma chulo $3,500 per semester. Joma nie band 1. Ba manie band 1. Luore iko ses. Nitie ng'ama chulo $4,800 semester. Nyiso ne higa jomoko chulo $9,000. Jomoko chulo $10,000. To higa iyudo Helb diriyo. Ka ija band 1 nyiso ng'ano soido 60,000. To higa golo 10,000. Dongi pesa di. Koro mana temo nyisi ni band ego miro koro jo band 5 ka ringo bondo beauty otimango obie band 1 gichul fee school matin bondo giyud bende pesa mo mfuko magitimango magitingo. Ege miro ka jo band 5 ka ringo matek sana. Bondo gibie band 1 kama jogi gitimo appeal. Koro ngisa na appeal ma jogi di timo ga appealing ni emone koro government obede kanyo magadieri ging'ia ne sama jang'ani ang'o miyo timo appealing koro. Nikech appealing sene ok tim yatima ang'o miyo timo appealing koro. The documents midwaro gi gin makare
koso foj nikech koro yudo kanyo osiepne moro cha nie band 1 eno osiepne cha yudo 30,000 go sherehe en mara chathin obedo piny ka osandore koro miyo ka jokari ko then band 2 biro ka jogi seche moko band 2 biro koro janyuol achiel onge achiel nitie seche moko mantie ni ing'e ni ka nitie nyalo kata manyo sing 3,000 moko donge en range mathin sana nikech jaband 1 yudo 28 jaband 2 yudo 28 en range mar 2,000